Kapod wan Kisumu bende, jopiny ma Kisumu West Sub County, kaunti ma Kisumu koro osingo sir margi ne yiero kendo tielo machielo gavana ma Kisumu Ngira Anyang' Nyong'o e tielo machielo koyiero ma obiro. Ka giloso dago, jogo kotele kanyo kod Bishop Esbon Odindo gilero ni koro gisiro gavana Nyong'o to mana gi obadho moko ni nyaka koro gin bende mane ni koro jogegi oyudo tije e sirikand Nyong'o mabiro. Odindo wacho ni bende giseyango okil Ken Amonde kaka jalno bende gidwa ni mondo koro bi midhi lemo mar spika. Lemono ma nyaka gie sani koro omaki to kod omaki kanyo to kod Jack Oraro mawuok e gwengego. Kawuono ni ne en odiochieng' makende mane waluongo gavana mar Kisumu County kendo noyie nobiro bedo kodwa ka. Odiochieng' ma kawuono ne waluonge ni mondo wagone erokamano kuom tije mosetiyo kuom higni 5 maber ma kata na ng'ama oa Rwanda kodhi e Kisumu town to oneno ka Kisumu oleny kendo Kisumu bedo kod meetings madongo dongo ma yande ok timre chon. Awadwa ni mondo wagone erokamano kuom gigo mosetimore. Wan kaka joluo iwacho ni dhiang' konyuol e akwadha ng'ato to jo akwadha ne migone erokamano. Omiyo wadwa ni mondo wagone erokamano kaka jo Kisumo. Ne wadwaro bende ni mondo wang'ise ywak marwa kaka jo Kisumo ni wan kaka jo Kisumo ok wasebedo e sirikal mar kaunti e yo maber. Jowa moko nitiere iye kanyo to jo Kisumo onge kanyo malong'o. Omiyo wadwa ni mondo wang'ise ywak marwa ni wadwaro ni sirikal mibiro losi bang' tarik 9 nikech wan kaka jo Kisumo wan jo ODM kendo wadhi gocho ne nyawang' ogwal. To wadwaro ni koselos sirikal tarik 9 dwe mar 8 to wan kaka jo Kisumo awadwa ni mondo wadier dheno kawuono. Awadwa ni wadier lemo mar CECs 2. Wadier lemo mar chief officers 5. Lemo mar directors 6. Awadwaro kendo mondo wadier lemo. Wach machielo mane wadwa mondo wawachi en wach mar speaker. Wan kaka jo Kisumo wasego picha mwanono mwanwang'o ni speaker mantie masani ma ja Kisumo oonge gi interest mar jo Kisumo. Wasewuoyo kode kaka nyathiwa to ok osewinjowa. Omiyo waseyiero kaka jo Kisumo ni position mar speaker onego miwa to kendo wadwaro mondo omi wuodwa miluongo ni Ken Oduor Amondi ma ja Kisumo kendo wa Kisumo karateng' nyakwar Owidi.